Pero kama nonya kura mogi kumketera mogi TV otieno machielo otieno mara odiche mara rio edwe mara ochiko ganario gi prario koda abich arwakini machiegni yudo weche manyien mago imorera mogi TV kama keloni mago mosetimore chagre ne pinyu nyaka gesani nyakora mogi wakologi kendo wachungo igi keloni ge yo manimba kendo yo mobidhore munjo beni bedo gi ng'eyo kuom mosetimore odichieng' mangima bende pade ka uno kata chario en thuolo mabendi biro winjo e chenro mar ng'e gwengewa nyisi sigana mar gweng bedo gi ng'eyo adieri ni mane momiyo gweng'no nomi nying machal kod mano kamoro amora ma intie ywari machiegni keto wang'era mogi TV chakruok nyaka giko mar weche manyien mago imore to mokwongo thund weche. From next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. Kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them. Jatend piny William Ruto singo ni sirikal dhi chudo ne jo Kenya milion 1.5 maonge nyalo mar chulo kumba mar SHA. Hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo pending impeachment yairishwe na itolewe. Romo maobagi gi jatend ODM Raila Odinga gi MCS kanyakla kod mano mobagi gi jatend piny oreso gavana ma Nairobi Johnson Sakaja Wanyoi chano thich e apisi. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured. Japuonjre manie ike mar adek itudo gi nek mar nyawadgi bang' chwanyruok ewi wach choo. Machiegni nyakoromo gi weche manyien adimba weche manyien mago imore chakore sani jaluko mare iluongo ni Elizabeth Otieno nyinga en George Bati dadi cool wuod tsunami machiegni Gavana Johnson Sakaja ma Nairobi koro nyalo yweyo muya mokwe to ka MCS wito oko paro mar thiche oko ya PC e bura mano chwe kom kod gai mar ODM Raila Odinga ma bende nonywando ODM Jubilee kod Wiper kama chielo bende jokanyo mag UDA bende noromo kendo romo no chwoe kom kod gai mar UDA William Ruto romo mar goyo mbaka kendo ng'eyo ni to en ang'o momiyo MCS mag kaunti ma Nairobi ne nitiere kod paro mar thicho oko Gavana Johnson Sakaja. Walter Nyambaga chakono weche manyien mago imore gi ripodni. Mana kaka ndiga fungore ne jawuoth MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Gavana Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM Jubilee to kod Wiper Party e bura mane ochwe kom kod gai mar ODM Raila Odinga MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e apisi. Wametoa mambo yao ikasikizwa, kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo pending impeachment yairishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. To ginang'o madibede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCS e yor fwambo marwa e twak mar ogai mar ODM Raila Odinga kod MCS onego liet mane medo idho e kendo chiwo thuolo ne MCS mondo ng'og oko mane nie chunygi e kendo bang' MCS wacho makorka korgi e Gavana Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag basaris. Sakaja opedho kako osepogo omenda mag basaris kotelo ni eiko omenda mar 2022 2023 ne okeyo ne wards duto maromo shillings milion 715 1811 gi 692 to eiko omenda 2023 2024 ne okeyo omenda maromo milion 925 1683 948 keiko omenda mar 2024 2025 to osekeyo maromo milion 889 93 648. MCS wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine angeza kuwekwa imekuwa address na governor vizuri. Banglero korka kore MCS winjore mar chiwo dwe achiel mar chopo kare dwachgi. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio
na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si ilio. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia gavana ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma-MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo los aput moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Yale malamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi moja imeangaliwa. Kwa hivyo pia gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mosebedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko kod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCAs mago mag UDA e kar jot mar jatend piny e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne gavana Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Jakora Magajwang' pek mar mbaka iloso kod wach ni mar mbaka yudo duoko. To bende joluo nowacho ni pek mar ofuko misipe mong'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kuwuok e weche mag telo mar kaunti ma Nairobi wadonje weche mag sikunde. Kama thoth sikunde pacho ka koro ni kama tek kendo ginyalo siro chenro mag mapile mag somo kaluwore ni nyaka sani omenda mag siro somo pok oore sikunde duto mag primary kod sekondar. Jopuonj madongo sani gwonyore gi pado kaluwore ni agulu mag sikunde oduono kendo tuo kata obedo ni tam mar adek en tam machuok kendo ting'o chenro mathoth mowinjo bed ni ruyo. Simfos Okinda uluoro sigana ni kendo ma e report. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pine tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. All the principals that I have met, not only in Bomet and even beyond. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly because they are fearing kind of victimization. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. And this is supposed to happen from on Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me this exercise will be, it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially for science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendruok mar jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kaloro ni wego rako mako jopuonj mafuanda. These suppliers are not being paid, and they are on the necks of the principals. It's a serious issue. Again, this one is causing some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Ten skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kaloro ni sirikal inyoro omenda makidam kidam gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. The arrears that have been there, because in every year arrears are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny
They just go to schools and demand the certificates of their pupils, their students, their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chopie skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawasudotero ni jatend piny William Ruto singo ni serikal dhi chako chulo kumba mar thieth mar SHA ne jokenya maromo 1.5 maonge kod nyalo mar timo chudo makamano. Ruto loso kane romo gi jotelo mawuok e gwenge mag Turkana e pad jot mare Nairobi. Jafwambo marwa Efinya Kidi lerono mathoth. E kar jot ma jatend piny okinyi makawuono ne en wer kod miel e kinde mane jatend piny William Ruto noromo kod jotelo, josiasa kachiel kod johala mawuok e kaunti ma Turkana matwak e yore mag chwalo kaunti no nyime. E kindego Ruto nosingo ni piny owacho biro chwalo chudo mag okumba mar thieth mar SHA e lo oganda jokenya maromo 1.5 maonge kod nyalo mar chwalo chudo makamano chakre juma manyien. Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300. Sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them, wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property. Mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Ruto nomedo bende ni obiro romo kendo twak kod jood bura kachiel kod governors mondo mi gin bende gichud ne oganda mamoko maromo 1,000,000. Ruto bende ojiwo jotelo mawuok kaunti no ma Turkana mondo mi ochwal ndikruok mar oganda ne okumba manyien mar thieth no mar SHA. Tumesema kila mtu ajiandikishe. Na unajiandikisha for 2 reasons. Number 1, so that you get free treatment kwa outpatient, all outpatient. Yule mtu unaenda hospitali. Unaenda hospitali. Dispensary, health center, level 3, level 4, sub-county hospital. Unaenda hapo, unatibiwa, unadungwa sindano, unapatiwa dawa. Unaenda nyumbani na usiitishwe hata shilingi moja. You go home. Kopogore gi SHA, jatend piny William Ruto nosingo bero sectors mopogore kaunti ma Turkana ahinya to mar wuoth kokadhe gedo makare mar apaya mar maili 9 Kitale, Kainuk, Lokichar. Apaya mabende nowacho ni biro chiwo thuolo madongruok ne kaunti no. Kaka achiel kuom yore mag neno ni nitie chiemo moromo ne jodak e kaunti ma Turkana, jatend piny William Ruto nosingo mar keto omenda maromo shillings bilion 2.5. Omenda migeto tigodo e chwalo chenro mag kambi mar pur mar Takwel makonye yor kiropi e puothe. Niliita huyu Lomurlokai, huyu Jeremia, na nikaita gavana wa West Pokot. Tuko na maji mingi hapo Takwel, inatuletea hasara huko nyuma. The lake is growing, yet we don't have water ya irrigation na ya nini. So we can do between 50 and 100,000 acres between Turkana and West Pokot kutumia hiyo maji. Singo mamoko majatend piny no chiwo ne jotelogo oting'o keto chenro makare mag thieth kachiel kod chwalo teko stima e kaunti no. Chenro mowinjore tieki dwe mar 3 higa mabiro. Magi timore matin ne juma achiel tok jatend piny William Ruto romo kod josiasa, jotend din, rawere kachiel kod johala mawuok kaunti ma Kiambu. Efinya Kidi, Ramogi TV. Jochiw thieth mag UHC biro rito nyaka higa manyien dwe mar 6 e kamigi barupe mandiko gi tich mongirore ma oyangi e romo ma okelo kanyakla migawo mar thieth kod riwruok mar governors e boma ma Nairobi. E romo no winjruok obedo mondo mi omenda mane oketenge budget ochul godo jochiw thieth mag UHC osara kaluwore gi kaka SRC dwaro. Judith Omondi miwa mathoth.
Gikone winjruok obedo e kind telo mar migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar governors e wi orak mar jochiw thieth mag universal health coverage. E romo ma obedo odiochieng' ma kawuono, oyangore ni koro ibiro chung chenro mar miyo jochiw thieth go barupe mag tich e yo ma ongirore nyaka higa manyien poni ogol maromo bilion 7.7. Kata kamano, osara maggi idhi medi kaluwore gi dwaro mar SRC chakre giko mar dweni mar 9. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April-May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The next Division of Revenue Act is next year financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHRC finally will be completed. Motelo ne romoni, jatend migawo mar thieth Aden Duale icha ogolo oboke machiko counties mondo ndik jochiw thieth go e yo ma ongirore kochakore dweni mar 9, paro manyicha governors owito oko. E romoni bende governors ne oywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod gopegi maromo bilion 6 mapok omi ute thieth mag piny owacho e pacho ka mangima gino magilalore mondo mi otim ma ok odeko. The Council of Governors and the Ministry of Health unanimously agreed to roll out a governance dashboard detailing payments of claims from SHA, Social Health Insurance Fund, to county facilities. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. Komiti madhi nyuando jokanyo mag riwruok mag governors kod migawo mar thieth bende dhi twaki ewi chenro mag thieth ahinya to ute thieth mag level 2 kod 3 counties. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasuri nyako Ramogi ni rach mara peini madhi kuonde thieth gin moko kuom gigo ma osemiyo thoth jodak e sub-county manyateke county ma Migori bedo kod pek e yudo thieth. Migawo mar thieth e county ma Migori sani dhi nyime kod chenro mar tero thieth machiegni kod oganda ma idendo kaka medical camps mondo res oganda ma ok nyal chopo e osiptal mayot mana kaka jafwambo marwa Jojuma Korolero. Lipot mogol kod migawo mar thieth e county Migori yango ni sub-county manyateke pod otelo kod kwan mathoth mag oganda magamo tuoche mopogore opogore ma oting'o malaria. Millicent Kanango ma en nas e county ma Migori wach ni kata chenro mamoko mag thieth ma oting'o chanjo mag nyithindo pod nitie piny sub-county manyateke ka ipimo kod sub-counties mamoko e county ma Migori. We look at another indicator like malaria prevalence. We see that the percentage of Nyatike as a sub-county, it is far above beyond what Migori County is achieving in terms of malaria prevalence. Apisa mochung'ne tayo chenrogo mag thieth e sub-county ma Nyatike Mary Otieno wach ni oganda mathoth mayudo nweng'o margi e yor kunyo mula kaachiel kod lupo bende ok osebedo kod thuolo mar manyo thieth, gino mosekelo peke kendo kod tuoche mopogore opogore e sub-county no. Jogo madhi e bugo mag mining nikech mano bende yo magi yudo godo kaka ginyalo chiemo, gidhi kocha chon. Jomoko bedo kono nyaka very late, samoro kata ginindo kono, and then koro seeking services bedo matek. Wan gi fishing community ma bende samoro budho oko ka gintiere i nam. Rem mar oganda yudo thieth makare e sub-county ma Nyatike osetudi kod bor mar ute thieth kaachiel kod apeini maricho madhi e utego mag thieth. Chwan wadak mabor go osiptal, kiwuog ni dhi osiptal tidhi mana Lwanda, to kionge pesa samoro tuo matek to onge kaka idhi. Kokidhi Lwanda tidhi Sori. Akale midhiero nikech ka nyathi tuo to chuna ni nyaka ringe dispensary Sori, to samoro nyathi tuo gona gotieno taonge kaka nyalo dhi Sori nikech an kaka an ni chwara bendo tho aonge amana ahinya. Moko kuom jodak e sub-county ma Nyatike wuotho ndamo malo kilomita 5 ka gimanyo thieth. Health facilities magwa are sparsely located. Wayudo ka ntiere facilities moko ma are above 5 kilometers,
ne constituents magi mondo ochop kuondego. Koro bende kwang'yo kata mana road network ma Nyatike bende sa okober ahinya, especially ka ndalo ma koth chwe to kata mana accessing these facilities bende bedo matek. We are also seeing that this area, looking at the facilities that are surrounding it, it has got a population that have difficulty in reaching the other facilities because of distance. E okang' mar dagigo mag Nyatike, migawo mathieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod tero thieth machiegni kod oganda e gwenge mag Nyatike. Obiro konyo joma ng'eny nikech joma ng'eny ok nyal yudo nafas mar dhi ka Migori, ok nyal yudo nafas mar dhi nyaka county headquarters. Koro ka gini okelnwa kor piny kama, aparo wabiro yudo ber kendo gi thieth maber ne ji mang'eny. Watimo integrated outreach mosekawa thuolo mabet lach matin ka wang'iyo ni mondo wane ka onyalo bedo impactful ne community ma Nyatike. We just want to collaborate, and in this financial year we put money in it, in this project, and finish the Odengo dispensary so that we can open that facility to help these people. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana ma Bomet Hilary Barchok owe kod rambun maromo siling milion 5 kanyawargi machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati owe kod rambun mar milion 1.5 kod do e buch mibadhi ma mienogi. Mamoko mabende ogol kod rambun gina cheje magina nyuola mag gavana machon Wangamati maende bura mar mibadhi mieno e kinde ma gavana Barchok to ywak ne do ni omi gavana no rambun mang'eny moyo omenda mawachore ni ne ogajore godo yor mibadhi. Achije 11 kaachiel kod jochung' kembe 8 odiochieng' ma kawuono chwale doho ma Milimani ewi ketho mar mibadhi e chenro mar yie kata dagi ketho makamago. Wycliffe Wafula Wangamati otelo e listi mar achije ma oting'o Michael Simiyu Wangamati, Edward Barasa Wangamati, Edward Maya Mahanu, Sandra Nasambu Soita, Waholi Wafula Chesititi, Bramwell Mukewa Wafula, Juma Swale Juma, Jimmy Barasa Wekesa, Christopher Makoha Masika, Joseph Wahemba Wanyonyi, kin mamoko duto ma okwedo ketho nyim jang'ad bura Zipora Gishana. Okinde mag Wangamati ka otelnegi kod Peter Wanyama ochiwo ywak e nyim doho mondo kik mi Wangamati kaachiel kod acheje ma wedene rambum machwe ka giwacho ni gin jok mawuok e anyuola achiel kendo ponono golgi kod omenda mang'eny to pek mar yudo omenda makamano nyalo bedo. We must take into consideration that we really want to stay one family from having to take the heavy task of getting cash bail that will be relevant to this facility. Bang' winjo kwayo mar okinde mawuok e apis jomin buche ODPP ma omako burano kaachiel kod okinde Wangamati, doho oredho ne Wangamati rambu mar milion 1.5 ma okelo buok mapek e wang' okinde ne kod anyuola mare. Wycliffe Wangamati and his terms of bond are a bond of 5 million, in the alternative a cash bail of 1.5 million. The fourth accused is a bond of 10 million, in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million, in the alternative a cash bail of 2 million. Bang' Wangamati buodho jok mager, Gavana Masani ma Bomet Hilary Kipngeno Barchok kaachiel kod director mar kambi mar gedo mar Chemasus Evans Kipkoech Korir maduto ne odonjnegi kod ketho mar mibadhi maromo milion 2.5 bende ne ochwal e doho. Okinde mag Barchok otemo lombo doho kaka Barchok en wuoyi ma jaongwana kendo weche ne obidhore ka gidwaro ni mondo doho ogol Barchok nono maonge kod rambum. My client is a humble person and as indicated earlier is a dairy farmer. He only communicates to his family and those who assist him in tending to his livestock. He's not a danger at all. Bang' pimo kwayo gi mos, jang'ad bura Zipora Gishana oredho ne Barchok rambum mar milion 5 mane en nyadiriyo mar omenda ma mibadhi mayande odonjnego. The first accused may be released on a bond of 15 million, in the alternative to a cash bail of 5 million. The second accused may be admitted to a bond of 5 million, in the alternative to a cash bail of 2 million. Both accused persons are directed not to contact or in any way interfere with the prosecution witnesses
by themselves or through proxies. Okinde otemo chiwo ywak margi e tielo mar ariyo, ywak ma ochalo mar ywago dayo ma bang'e to ogore mana e Luanda. Doho odhi nyime ma ochiwo chik ne achije duto mondo chwal obok magi mag wuoth e nyim doho kendo nyisgi ni ponono gidwaro wuok pacho kato kwayo makamano nyaka kal mana kod doho. Kendo doho chiwo siem ne achije duto mondo kik donjre kod joneno kendo kik gichiw twak moro amora ewi burano magie sani dhi nyime e doho. Burani igeno winj kendo tarik 17 kod 18 mar dweni e doho ma Milimani. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu olando ne jotich ma kaunti no ni dhi chulgi osachgi ma oseleo kuom dweche 2. E barua ma ondiki gi jagoro mar kaunti no Hezbon Hongo, oyangore ni osara ma dwe mar 7 gi dwe mar 8 ma oseleo koro idhi chwal ne jotich e jumani. Barua no olero ni jotije mag kaunti ma Kisumu dhi chako neno pesa ya aguchgi mag bengi tich ang'wen tarik 4. Okang' mar chudo makamano sirikal mar kaunti ma Kisumu owacho ni obiro bang' jaga budget kod migawo mar omenda puodho ne sirikandno tij omenda. Erokamano nyaka Ramogi kuom keto Ramogi TV yweyo marwa mokwongo ema wachopeni. Weche manyien mag imore nyaka Ramogi pod nitie mathoth. Omiyo ka wawuok e yweyo to pod wadhi achiel kachiel mondo wamede dhi nyime kodi. Erokamano Ochieng Bernard. Wacho ni an Bernard nyuomi wuoda wendo awinji makare ahinya. Jim Okoth from Migori Sagero bende wacho ni amor kod weche manyien kod tich ma jatend piny Kenya William Ruto timo. Erokamano Nyabaraka wuok Abolo wacho ni wamalera ahinya kendo mor gi weche manyien. Makamu ng'isa ni bati an bende antiere gwenge mag Asere gwinja ka kenda mor wacho ni ng'ata ma jasiasa ma ok lugik ma Baba Raila Amolo Odinga wacho to biro sandore nyaka Yesu duogi. Makamu koni nyaka winj rieko mar Raila Amolo Odinga nikech ng'ama duong' oseneno mathoth, ong'eyo ma timore kendo gik ma pok otimore bende ong'eyo. Koro kong'ado rieko jasiasa mora ma ok lu wachne to koro sandore nyaka Yesu duogo. Wacho ni wuoyo ko rwako koti mano import kuwuok e pinje maoko mancha rwako godo jatend piny gwenge mag Siaya kaachiel kod Ugunja chieng' Jumapil. Mano Makamu wacho ni pod gwenge ma Siaya dung' mana such rais, gik mano singo mano weyo pod suya. En bende wacho ni gwenge ma Sere bende pod dung' suya mar birthday mare. Kero kamana nyama Makamu Awimore bati deno japeng bao moja kata Dogoman kawuok Game Got Regea wacho ni neno weche manyien e yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien kaka biro achiel kachiel Ramogi TV. Noka Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago bende ngiso nena ka entiere North Kanyamkago kendo weche manyien mag Ramogi TV miyo ng'eyo pek ma koro sikunde kale gi sechegi kokwayo migawo mar somo kaachiel kod mar omenda mondo mi okas ne sikunde chenro mag omenda mabiro konyogi nikech adieri owacho ni thuolo mar tamar 3 en thuolo machuok kendo en thuolo monjo bedne kaso ne omenda. Anoka indika James Ngoya kaachiel kod min ode Susan Ngoya kaachiel kod min giluongo ni Dani Agnes Ngoya nena e yo makare gintiere gwenge mag Nyadenda Lambwe kocha mano Homa Bay County. Iso ni gimoro ahinya gi weche manyien mag Ramogi kaachiel kod bende Rolex Omondi bende nitiere kanyo. Tracy Omondi bende nitiere gwenge mag Eldoret en bende neno weyo makare kendo moro ahinya gi weche manyien mag oimore tinendeni. Ramogi weche thoth bende aneno ka indi Brian Midiu iluongo ni OBM mano Wood Lang'ata mongirore ahinya ong'isa ni bati weche manyien kolonwa gigo matimore yo makare. Oganda nyaka chik itgi kendo gibed joma neno mbele, jotelo be nyaka chik itgi kendo giwinj weche joma dongo ka gineno mbele. Wacho ni en wach ma mita ahinya kaka Ramogi TV kelo weche manyien kendo wacho ni omoso jo Lang'ata duto te odhiambo makawuono. Mano Brian Midiwo OBM nitiere gwenge mag Lang'ata wacho ni kama kawaida Ramogi TV kelo weche mapuonjo oganda. Nyako Ramogi kapok akawo yweyo bende anoka Barak Ochieng bende kono nena yo makare. Erokamano Barak kuom keto Ramogi TV. Kik idhi mabor nikech ka duogo pod an gi weche mamoko. Weche manyien Ramogi TV oimore ma
en oimore kikidhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machini kendo bang' wuok e yweyo, yiero ma dundo mar kar chung od bura ma Kasipul medo mako mach e kinde ma duond buche mamoko mopogore gi ODM keto jochung' magi e laro komno kata obedo ni liet mar siasa osebedo ka medore e gwengego. Duond bura mar Wiper Patriotic Front Party kokalo kuom ogai margi Kalonzo Musyoka
olando kendo jalar komno e yiero ma igeto bagi tarik 27 ka gigeto bedo gi chenro margi mar kwano ombulu yorgi kaluwore ni gionge kod yie gadier gi duol mar IEBC. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Dong mana ndalo 25 kende to ibago yiero madundo e kuonde chung'od buche 22 e Thurka. Liet mar siasa medo kwako kar chung'od bura ma Kasipul. Kom mano dong nono bang' nindo mar jaod bura makono Charles Ngondowere e dwe mar 4 higani. Kar chung'od bura ma Kasipul osebedo gocho nyang' ahinya te yore mag siasa. Tulo gi ywaruok osebedo kanenre rombe mag siasa kama thoth oganda oseyudo hinyruok ka moko bende owito nyaka ngimagi. Jochung' mopogore opogore kroni e wi kokgi mar lombo jogombulu ma Kasipul e yiero no ma idhi bag tarik 27 dweni kaluwore gi milome manochiw gi duol matao yiere pachoka IEBC. E kinde iko mar jaod bura mosenindo, moko kuom jokanye duond bura mar ODM nochwalo kwayo margi ayanga ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo mi oket wuod jaod bura no okaw kar wuon mare. Gino machal ka gima nyalo chopo kare bang' wuod jaod bura no wuok Raila kalombo jogombulu mondo mi oket wuon mare e lwete. Tinende ero mano kelo kanyakla jokanye duond bura mar Wiper Patriotic Front Party ugai mar duond bura no Kalonzo Musyoka olando ni duond bura no biro keto jachung' margi e ng'wela rokom kar chung'od bura no ma Kasipul. Onyiso chir mar duond bura no kao komno kochiko ODM gi UDA romo e yiero makamano. Wiper Patriotic Front will present a candidate for Kasipul Kabondo. Kasipul, I beg your pardon. Just because Kasipul Kabondo, Kasipul, I really cherish defeating both ODM and UDA in Kasipul. Kalonzo wacho ni oganda joluo osebedo siepege kendo biro dhi sero ombulu en owuon na jachung' margi. Kata kamano, oyango ni gibiro bedo gi chenro margi mar kweno kaluwore ni gionge gi IEBC. And I will go to campaign anywhere in Luo Nyanza because these are my friends. They know our history. And no amount of intimidation will come in our way. The new IEBC has not bothered to check with united opposition on the way forward. We will not allow you. We will come to you. We will come to you. Remember we said we are going to have our own parallel IEBC. Men and women who are committed to ensuring that this whole business about stealing elections will never happen again in our country. Nyakasane. Komno oseyo jochung' modhuro kama oting'o jo ODM Boyd Were, Philip Aroko, Jojo Tieno maong'ere kaka Ajombuta, Newton Ogada kod jochung' mamoko kaka Robert Riaga, Ishmael Koyo mar National Liberal Party e kind mamoko. Duond bura mar ODM saini kod ting' mar yiero jachung' mare bang' lando ni thuolo mar chwalo kwayono rumo tarik 8 dweni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Pod wan mana gwenge ma Homa Bay. Moko kuom mine magin jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay wuok tung' mosuo gi moko kuom jotije mag sirikand kaunti ma Homa Bay magiwacho ni wuok goyo chenro mag sirikand Gavana Gladys Wanga to gin ei sirikandno. Mine mag ODM go ka otelgi kod jakom mar ODM Marangwe Caroline Owidhi wacho ni nitiere jotije mag sirikand kaunti ma Homa Bay masani ok tim tijegi ka gima duong' magitimo en tiyo gi josiasa moko ma ok sir sirikandno mar duone Gavana WP motelo ne yiero mabiro. E tok margi gi jofwambo e boma ma Homa Bay ginyiso jotijego mondo chak chon ogwe tao kendo giyud thuolo mar goyo sirikand kaunti no ka gin oko ma ok ni giwuondore to gikunyo tie Gavana e chenro mag dongruok ma otimo. Wuotho gi farusi kamanyo ne jo Homa Bay. Kendo manyo ne jo Homa Bay mokel ne jo Homa Bay mokel kawuono Homa Bay rieny koso krieny. Wan number 1 koso kwana number 1. Bende king'eyo ni tiye sirikal ya wang'aya ni. Itiye sirikal ni tikunyo sirikal. Wani kaunti wa mar Homa Bay kaka wuono kiwuothe. Tiwuotho kisungori kendo wuotho ke jachir. Wan kaka mine mama ohero wakendo miyo tendwa ni wamore iye. Koro miyo joma dwa tugo gi tende nyawang'aya ok wabibiyo rum. Kendo wakwerogi ni tende atieno nyawang'aya ok wadware oyuma. ng'ama power thirst obed mos. Siasa nigi sane. Sani en sa nyawang'aya wamiyo time uti. To ka sa gibiro romo gibende gibi gitimo to margi mondo wane. To one for now wachung' gi Gavana marwa Atieno Nyasuna.
Wasuru Nyakoramo gi komiti mar od bura mang'iyo kaka iketo e tim dwaro ma katiba ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chopie nyime tarik 16 mar dwe mar 9 higani mar duoko penjo ewi ywaruok madhi nyime e kind tend obila kod duol mang'iyo weche mag obila NPSC. Komiti no seyo Kanja kuom rocho tije mag duol mar NPSC kendo gisingo mar neno ni tend obila otiyo kaluwore kod chik. Chris Owino ne nitiere od bura kendo loso no report machal kama. Komiti mar od bura mochung'ne keto e tim pen chik CIOC ogolo koke kendo chiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chop e nyimgi maonge lewo tarik 16 dwe mar 9 higani mar chiwo ler ewi fwere madhi nyime e kindgi kod duol mochung'ne weche mag obila NPSC. Komitino ma otelne kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi onyiso ich wang' margi bang' Kanja rem chopo e nyimgi odiochieng' ma kawuono. We have reviewed his request and we take great exception at the late notice. You remember this committee has struggled to meet the Inspector General of Police in the past, not this particular Inspector General, but the previous holder of the office. Consequently, the members have resolved to issue summons to the Inspector General of Police to appear before this committee in person on 16th of September 2025 at 10 a.m. Main thuolo mar ariyo e bodu achiel ma Douglas Kanja dhi chopo e nyim komitis mag od bura ewi ywaruok madhi nyime kindgi kod duol mar NPSC. That the drafters of the Constitution, Article 245 and Article 246, the functionalities of the IG and the National Police Commission, we want to resolve this matter once and for all. E dwe mar 8 higani e nyim komiti mar od bura mang'iyo ka sirkal tiyo gi omenda mag jopiny, Douglas Kanja ne ochik mondo duokne duol mar NPSC register mayango nonro kod chudo mag apisas mag obila gino mapok otimore nyaka sani. Gwandruok makamano koro nenore ka mokawo tielo machielo bang' komitino yango ni tend obila sani koro chako chenro mar rocho tije mag duol mar NPSC kuom rem yuoro e romo magi. The activities of the commission have been hindered by lack of quorum when the uniformed members of the commission don't appear, effectively denying the commission the necessary quorum to transact their business. That is one of the issues we want to resolve here. The second one, as you may have, you are aware because you've been reporting on it, is the issue of management of HR-related aspects of the police service, including the payroll. Eko machielo, komitino odagi kwayo mar Douglas Kanja mondo romo mabiro otim e yor apanda. That particular hearing or session will not be done in camera because the issues that we have in mind are of public interest, and there are mainly two major issues. It is 15 years after the new constitution was promulgated, and people were celebrating this just a few days ago, and we noticed that police reforms have lagged behind. Ginyonore ni duol mar NPSC en mise motegno e bero ngima apisas mag obila kendo nyaka miye luor. Komiti mar od bura mochung'no kete tim pen chik e bwo telo mar jaod bura ma Suba South Karoli Omondi koro kawo ting' mar simo mach mosebedo kaliel e kind apis ogai mar obila kod duol mochung'ne ng'iyo tij obila e pacho kae NPSC. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Japuonjre moro manie hike mar 3 e mbalariany ma Nairobi e bade ma Kikuyu itudo gi ketho mar nego japuonjre moro wadgi bang' ywaruok wuok ewi wach mar choo. Obila mag okwach kich ma Kikuyu ka otelnegi kod Omondi Ogola oyango ni achijno manyinge Justus Otieno osemaki kendo geng'ne tesend obila ma Kikuyu. Ringre japuonjre no ma oyang nyinge kaka Brian Wambui bende otere kar kano ringre ma Thogoto ka irito bero kod nonro mamoko. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect,
The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. We are yet to establish the motive of the attack, and once the investigations are complete, we will be recommending charges. I know we have issues with, as a student, we have pressures, exam, and all those other things, but once there is a quarrel, there's a disagreement, which is human to disagree. Let us first of all find ways of de-escalating the issues, and then after de-escalating the issues, reason will prevail. Yakoromogi na nyisi ni kawuono ni chenro mar ng'ego ng'ewa nitie. Ng'eyo ni samoro ka ng'ato dhoge ero gik ma mili gik ma sukari tiwacho ni ng'ane dhoge mit. E chenro mar ng'ego ng'ewa kawuono tero wa nyaka e gweng' miluongo ni Dhok Mit ma yudore e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo owuoyo ok ang'e ni en bende koro sani dhoge bedo mamit nikech ncho dhi Dhok Mit. Ma e report mar chenro mar ng'ego ng'ewa tinendeni. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Homa Bay e gweng' ma ong'ere ni Dhok Mit. Ka isewinjo kata wuotho oseteri e dala mar Dhok Mit Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni Dhok Mit? Mokwongo wagoyane mbaka kod jodak maluorani. Ginyiswa ni ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak gweng'gi ni Dhok Mit. Nying mar Dhok Mit to nobiro kaluwore gi gik mitede iye ka ne mito koro ji oherogi. To maduong' ahinya ne nying no biro bang' ka nitie nyinge moko ochaki kae to we kaka mano chako mokwongo niluonge ni Ndege Konditi, kaluwore ni ne nitie ndege moro ka maduong' kabisa mane ok inyal mako kata kore mereu kama, niluongo ni Ndege Konditi. Mane nying maniluonge go chon. Tok higni moko ochako oluonge ni Sandak. Kanyo obede koro tok higni moko oduogo oluonge ni Dhok Mit nikech ochiegni gi skul moro ka. Skundno nyithindo ne ae to biro e Dhok Mit ka, gia to gibiro to ging'iewo gik moko. To koro isiko ipenjogi ni to un dhou mit nade, usiko dhou mit amita nade. Koro mae mane kelo nying mar Dhok Mit. Kae to kopogore gi mano, ne nitiere kata ng'ato mane tedo mandas ka mane iluongo ni Melo. Utende no niluongo ni Melo, notedo mandas mamit kabisa kendo nyithindo nohere, jomadongo be nohere. Bang'e nitie ja hotel be obiro ka miluongo ni Ukelo Dhus. Eme notedo mandas ma iluongo no Otombo. Otombo ni ne nyithindo ohero kabisa, jomadongo mohero. Mokwongo niluonge ni Sandak. Koro gimomiyo noduogo mobedo Dhok Mit ne en mandas mane watedo ka miluongo ni Odhus Hotel mondik kachacha. Koro mandas go mit nyaka kawuono. Koro mandas go kane watedo to ji biro wacho ni adhi Dhok Mit idhi kelna mandese mamit ka. Koro mandese mamit mane kelo ji Dhok Mit go ema nomiyo chak ka ni Dhok Mit. Ndege moro niluongo ni Ndege Konditi ema nochake gi chungo niang'. Koro ka ndara nobiro to ndege no nogore piny nomuki. Hotel moro nochak ka ni Melo Hotel. Koro ji ne biro madho chae ahinya, omiyo ji ne wuoro kaka chach Melo mit. Koro omiyo nochak ka ni Dhok Mit. Bang'u jo kaka jodak oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Dhok Mit. We koro wawinja nena ni adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima dine mi chak gweng'ni ni Dhok Mit ni kanye, to ere kaka nochakore. Kane pok obedo chiro ne wan gi tie yien moro kucho niluongo ni Onditi. Onditi no ni idhe mtoka kidhigo Homa Bay ndarani. Kuro bang'e kanoa kanyo ne en gi nying mor Sandak. Sandak obedo go kae to ma jaduong' moro biro guro pong' ka. Pong' ne odni niluongo no Koto Mingle. Koto Mingle guro pong' ema koro yude nying mar Sandak. Kae to kama koro sieko ma koro miluonge ni Dhok Mit. Mandas mono sieko ka ni itedo. Mandas ro ne mit ma ji ne a kuonde nomiyo kata ma sikul wan go piny ka niluongo ni Lwanda. Nyithindo ne kwalo nyaka yiende mag sikul. Ma jopuonj biro madonjonwa kanda ang'o miyo keto mandas
uketo mandas ka miyo nyithindo kwalonwa yien. Kuni ka dhok mite, ka dhok mitie, ka dhok mitie, ka to kanya kama nying koro duogo. Odonjo go ni dhok mit. Sandak nosieko nikech sama nokoto guro pong', e sama ni wuocho bire piny ni mag sandak. Gweng'ni ma dhok mit, humbe landore kod weche kata timbe mage. Pambani ema ene kaskrop marwa makelonwa pesa kata ma wapuonjogo nyithindo. Dhok mit ka landore gi mandese go. Dhok mit ka ichunge gik machielo machalo kaka niange ne bedo ka waloso gik mopogore opogore. Mtokni chon ne biro ka mane kelo gik mopogore opogore dhok mit ka. Koro nyaka ne ndara ni kethre kama. Koro chungo mtokni ok nyal bi. Waluso mar uso kaluwore ni dhok mit koro ndara okethore. Ka ji koro nogero udi ka mag girofni, nomedo ng'eye kendo miyo obedo malo saidi. Kae to gi dukni wan go kama dongo mag wholesale, ma en chiro matin to bedo gi wholesale, ma achiel ni koni achiel ni kocha. Maga achiel kuom gik manomiyo mewo saidi. Kae to gimochako kelo mar pur bel moro nosieko ka. Nwa puro bel mar Seredo. Kae kama ne sto nitie mar bel, kae kama ne sto nitie mar pamba. Ma sto mar pamba kikalo gorofa ni kidhi piny ka. Piny kanya kama sto ni nitiere. Maka kora yud ndalo ma pambo chiek. To di neno pamba gi wang'i. To bende nitie dongruoge mag gweng' ma dhok mit osenyuolo ngima jodak malworani nyaka ne ochakre. Wan gi ndara manyalo luwore nikech chon ndara ni ne onge e seche mane dhok mit ochakore no. Skunde osemedore. Chon nochaki skul achiel ma Lwanda ni. Koro toke no skunde osemedore kaka academics to koro ng'eny kabisa. Nitie moro ka iluongo ni St. Family. Osemiyowa wan mine kata chwo mane ka waloko, ogolo wa ikwecho mang'eny mar dhi ka gi ka mar kwa ng'ato kata mar dhi amat. Ochakore gi od lum. To sani koro wanyalo neno udi mane ok wang'eyo ni wanyalo yudo. Nikech wan gi udi sani madongo makelo johala, ywa johala kelo. Ma wan go sani dhok mit ka. Kendo waneno ka koro gidhi medore ma gibed mang'eny molo kanyo nikech koluwore kaka koro ji ong'iewo plode ka. Kata obedo ni dhok mit kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem magi mapod nitie makokel to dhok mit bro dongore mametni chal kod gwenge mamoko. E senta ka waonge gi cho ma kata joma nie ka nyalo konyore. Ndara wan go maber to nong'adore, oula nong'ade, koro nyaka ne ng'ade no, koro tinde ok wanyal yudo access gik ma oko ok nya donjonwa maber. Wambe gigwa ma waloso ka ok nya dhi oko e yo maber. Taya ni kaka noket ka nokethore, sani wan e mudho ma mondo koro waus maber. Kaka nyako tieno, kaka inya uso kata nyaka saa 3. Tamo wa nikech waonge gi ler mar security. Ka ginyalo kelonwa taya mondo menynwa ler mar uso, mondo mino med uso, mondo mino med konyorego. Waonge kod site mar chiro. Chunywa gombo site mar chiro kabisa, nikech ka wan kod chiro, to waseneno olemo ma chiro ni kata ka onge site to nyago. Nyisowa ni kadipo ni chiro nye wanyalo yudo site mar chiro makoro gik moko aka kod kacha. Nyalo miyo wadongore. Wagombo ni kaber sirikal okelwa dispensary. Osiptal ogenwa bathe ka. Sikul to wan go ka, kanisi ni wan go ka. Koro kokelwa dispensary ogenwa ka. To mano gima nyalo kelo na dongruok moloyo. Aya, bang'e mar ariyo, aora moro wan go ka. Sani omiyo kata mana geche makelo mwandu dhok mit ka ok nyal biro. Kamiluo onge. Kura wakwaya ni ka sirikal oyie. Talosnwa aora ni. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Donge amor ni sani ka ilimo kati winjo ni nitie gweng' miluongo ni dhok mit. Ting'eyo gimomiyo nochak gweng' ni dhok mit. Omiyo med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Winjo ka nying mar dhok mit nochakore gi sigana mare. Wawere kod mago.
Paro mar chik ma higa 2023 matayo chenro mag lupo medo yudo dok chien bang' jokanyo sekta mar lupo monywando jolupo kod johan rech golo luoro margi ni paro mar chik no kidek thiro pith mar rech e nam Lolwe. Kaka Steve Biko lero, jokanyo e sekta no e kaunti ma Kisumu kod Siaya wacho ni piny owacho norem kawo pachgi motelo ne biro kod paro no ka koro gidwani mondo ruch oko chutho kata ruche oko chutho kendo chak chenro manyien monywando pachgi. Kinde ma kamati mar od bura mochung' ne weche lupo pacho ka dhi nyime gi kawo pach jopiny e wi paro mar chik ma higa 2023 matayo chenro mag lupo, parono medo yudo ohinga ni mar jogo manie sekta mar lupo ok nene kaka paro manyalo reso sekta no. E kaunti ma Kisumu, jokanyo bod mar riwruok makelo kanyakla jopith rech e alwora ma nam Lolwe, Lake Victoria Aquaculture Association, wacho ni paro mar chik no chal mana gi 2016 magi wacho ni orem rango dongruok mag lony manyasani kod lokruok mantiere pith rech e piny mangima, wach manosir kod jowetegi e kaunti ma Siaya manoseyo od bura kuom rem somo pachgi. Gima wapingo ahinya en ni kade mae health kata education okasewinjo kuma parliament ema decide ni gibiro gi bill magidhi keto ni koro public participation to the line ministry kaka sani the ministry ma blue economy gibete tenge ka stakeholders moko ni gima gichiwo ilongo ni memorandum gichiwo ideas mondo odonje bill no okone kamano gima odhi kako nego dhi. Nitiere achiel ariyo mane nitiere e chik no ma ok kony japiny. An kaka janam maseche moko bende ok dhi nam, waseneno ni nitiere kaka jo national gi jo county government ok winjre, omiyo mano miyo tich matek mar mamiyo kaka jonam koro chandre gi kaka gitim development e sector ni. Kamano bende counties ma ok okiewo gi dho wedhe to tayo chenro mar pith rech bende ywago paro mar chik no ka koro gisundo mondo paro no ruch oko chutho. So we also have the view that we should get two separate bills, one for fisheries and one for aquaculture. The aquaculture industry is very, very ready to help the Kenyan government, the parliament, to fix the issues, solve the issues, get our inputs. We are not destructive, we are very constructive. We want an all-inclusive bill. Kendo koro waneno ni pidho rech obed gi chikne. Kobed gi chikne no, bro miyo separation of powers and kendo kiluwa manyien gi paro manyien ma Kenya sani miyo wa koro wayudo kaka wayuto kendo wakelo thuolo mar konyruok in terms of employment ma joyudhe nyaka joma nyiri. Jakom mar kamati no to korka kore ne osingo ni pod gidhi nyime gi choko pach jopiny e wi paro no motel ne kete tim kowacho ni gibiro chiko itgi ne jogo manie sekta mar lupo, wach manosir kod jakanyo e kamati no Joyce Osogo. What follows after this is that we are going to compile a report on all the views that the participants have given, so that we write a report which is going to be submitted to Parliament, and then it will form part of the law. So we are going to try and incorporate all the sentiments of the various people. Gineno ne nitiere ng'ikruok moko e bill mamane momiyo be wabire public participation mondo migepe magiparo ni odong' oko ma bill ok okwanyo mondo migijiwe pachgi kendo mondo bill okwanyo. Magi timore sama nonro yango ni piny Kenya dwaro metric tons 600 mag rech higa ka higa, kata doko ni nyalo mar Kenya kende ok chop lek makamano, gino machuno mar omo rech kowuok e pinje maoko kaka piny China. Dok chien e kwan rech e nam Lolwe bende ineno kaka midhiero maduong' e kedo gi kech kod dongruok mag dho wedhe pacho ka. Odiochieng' makiny, kamati no nego tach e kaunti ma Homa Bay. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wasudo nyakoramo gi jokanyo mawuok e pinje 22 manoketo kogi e winjruok mar kedo gi timbe njore e nam ataro ma idendo gi dho ngere ni Western Indian Ocean Coastline obago romo e kaunti ma Mombasa mar rango kenge magisegoyo kod ng'ikruok ma pod nitie. Romono ma itayo gi jotend lweny mag pi ma pacho ka Kenya Navy oyangore ni midhiero pod nitiere to chutho kotenore kod lupo ma ok opuodhi, achudhe mag nam kaachiel kod jogo matayo ohelni mag uso mwandu ma ok opuodhi. En lweny ma gikoni ginyalo mana loyo ka giketo e tim chike manyicha ne ochuogi mar tiyo kanyakla kendo tiyo mowinjore gi omenda ma ichiwonegi kod riwruoge mawuok oko kata mosewuok oko mar konyogi goyo lwenyno.
recognition that maritime threats, whether piracy, smuggling, illegal fishing, environmental degradation, amongst other, are transnational in nature and required a unified, operationally focused response. We are deeply aware that no single nation can secure the seas alone. It is through collaboration, interoperability, and mutual trust that we can effectively respond to the complex and evolving threats in the Western Indian Ocean and beyond. What we want to avoid is to take resources from development partners. For the IOC, the main partner is the EU, and then duplicate efforts and institutions, tools, and mechanisms. We should not do that. We should be working together, and this is in this spirit that we are together with you, and we were working very closely with the DCOC Secretariat, and we would like to also see to it that in the practical operational aspects that we are working together. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV waka oyueyo machielo mana madundo nokawo Pole Taso mano mare na Coach Migori ng'isa ni Bati ni yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien mag oimore mano wuod Daddy Cool. Erokamano nyo Pole Taso ka intiere Migori un kod Olala Idi Sting gi Ghost Pandi wachwa yiegi kaka jatend piny Kenya owuoyo wach mar SHA wacho ni bernwa kendo omed mana timo kinda ka gino nyalo kelo lokruok ne joma onge nyalo demo Rwanda mano Pole Taso. Baba Papa Uru Wangapala Kabondo wacho ni nena yo makare kendo mora ahinya gintiere Nyalenda Kisumu. Kasto Pastor Komborwa wacho ni Ramogi neno ka demo ng'ere yo makare. Siriko Ngalo mar Masara wacho ni onena Masara Golden City kendo mora ahinya. Charity Akoth bende nena ka intiere gwenge mag Homa Bay wacho ni mora ahinya. Caroline kawuok Kisumu County winja maler ahinya. Erokamano nyadeno bao moja mar game Gotrogea bende okodong chien. Ben Gura ka ntiere Nakuru adire manitie en ni gavana ma Nairobi otamo tijo tamo 2027 koro wan mana kaka jogo ombulu ema jopiny mabiro ng'iye mano kaluwore kod Ben Gura ntiere Nakuru ke mago kaka weche medo donjo. Erokamano ahinya. Kasto no kama iko chere ng'isa ni aneni Ramogi TV Bati kendo neno ka weche unyil ni moro wapuonjowa ni timo mos ne jatenda Honorable Karen Wema moito mama ne familia amaka nyangite mos makende mos ahinya kaluwore koda kuyo makamano. Yiena mondo ka uyuyo gi kanyo nyako Ramogi kaduogo to pod wan gi mamoko moting'o weche mag tuke kik dhi mabor. Ma en Ramogi TV weche manyien mag oimore. Beat the festive rush with View Travel.